Studio ka odiochieng' ma kawuono. Adwa nabi kuomi in korka kori Edi. Ang'e ni Aaron akia kitieko points magi lakini pod ang' waduogi mbaka koka wachako. Edi in korka kori higni 4 ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo godo e telo. Be nitiere gigo ma wanyalo wacho ni osetimo ne rawere e yo makare? Kose inene e yo machalo nang'o? Kaka nene en ni President William Ruto osetemo biro gi chenro mopogore opogore masiro ojende matindo kendo manyalo miyogi gi yuto ma odiochieng' kodiochieng'. Mak mana nitie fuok moko mosebedo e programs ge mosebedo kobiro godo go. Mokwongo king'iyo weche mag Hustler Fund. Hustler Fund nobiro mondo okony jok ma yuto gi ni piny moriwo koda ojende. To Hustler Fund kane ing'iyo maber, ne ok onyal solve the problem mane nitiere, mane nyalo raise, mane nyalo solve the unemployment. Kata mane nyalo give capital to the business people ma oriwo nyaka ojende. Mar ariyo, king'iyo weche machalo kaka affordable housing. Affordable housing, ng'eni nitie kit tije ka tije. Affordable housing, ng'ama otimo business kata ng'ama otimo law ok nyal dhi timo, ok nyal dhi tiyo e affordable housing. Apani kanonyalo ng'iyo chenro go moketo mag weche mag tije mar siro ojende moketne lai maber manyalo konyo, apani weche nyalo bedo maber. Yeah. Mano bende makela e penjo machielo mana kapod antiere kuomi Edi. Gin lai mage makare ma e thuolo mar higa achiel ma odong'ni ok kata higa achiel kod wanyalo wacho ni en dweche 11 mano motelo ne yiero mar higa mar 2017. Higa achiel ma jatend piny Kenya William Ruto odong' godo e teloni. Gin ang'o? Gin okenge miwachogo mage mowinjo bed ni keto kare ma rawere koro nyalo feel ni yes, jatend piny Kenya William Ruto osetemonwa wan kaka rawere. Kata obedo ni higni 4 ma osetiyogi ok osedhi maber, lakini higa achiel modong'ni osetemo. Mokwongo gima anyalo wacho en ni oket lai maber kata lwasi maber mar timo ohala. Nikech ohala oriwo youth, ng'ama ok osomo kod ng'ama osomo. Koketo lwasi maber mar timo ohala, mar miyo ojende capital, mar miyo mar keto mar lowering the tax mamiyo jok matimo ohala bedo kod tich mayot mar timo ohala. Apani koketo lwasi maber mar timo ohala kod jiwo ojende kod program machalo kaka mamiyo yudhe loan mag chako ohala nyalo bedo maber. Yeah. Ilero kanyo makare ahinya Bunde, yiena mar mondo mi aduog